I'm living like I'm living with everything, but something is missing. Agoja chien maneno makaja chien dhi mani. Wedi. Inang'e. Kuna tumebo fala, si ndio? Umetuweka kama fala. Kika hilo kiri yede nini? Anani dhiri yede ni mabore. Akilo ni yapi? Edunka wewe. Oh bure. Pinya gonda, pinya dakeni aku. Kuro, apa kata nak berdarah? Apa lagi kemangai? Apa lagi aku nak kau? Apa lagi sudah? Jaduong. Iwinjo. Nyakono. Nikech nahere. Adwaro ni ilokna go onger. Kiseloki onger. To kete mondo cham rabolo. Apidho rabolo moro tiaura. Ocham rabolo tiaura kanyo. Omudu godo bando moko be apidho tiaura kanyo. Mondo kabiro tako wanga kuome ng'ika kosandore. Kuro logo niko kimdwaro. Kama medwaro logo niko. Jaduong. Apa logo niko onger. Jaduong. An gi paro moro. Kiloki onger. Onyalo chamo bando na motiek te. To kata rabolo go apidho go nyithindo. Onyalo chamo te. Koro lokna go sude. Ok sude. Lokna go sude. Apa logo sudah? Wabai mungu kujuju. Jaduong. Udah kebe chame. Jaduong achaka paro wach moro. Wach bebe ke kwere wala pawas. Jaduong timnia. Mere pongam. Jaduong. Aseparo. Jaduong. Lokna go guok machwe, guok maler. Machwe kabisa mondo jodwa. Dio bae ke tong mondo dio chame bucha. Jaduong lokna go guok. Lokna go guok. Aseparo. Kikilo ke sude onyalo kangat. Kamano. Agero lui. Kuro komira. Beto. Kuro biro ka. Beto maber. Lore maber makwere. Kuro biro ka. An kodan. Kuro nyato kilokna. Kuro. Ya kuro kami. An mo kwadi kode. Ire mi dil kode. Kuro aki wukedene. Kuro aki dene. Oke benane. Takinana. Kuro chumalo. Jaduong ero kamano. Kikachaka nene. Kikachaka nene jaduong. Iyo do kachaka nene. Ero kamano jaduong. Kuom wach no, watim press up kama matin mondo kwadhi. Ati mane wa mondo wadhi. Koro isetieke. Koro wadhi. Mano ndalo mana ko lwen China. Nago jachien nowuok mani. Ne. Nyaka jachien marango. Koro wadhi jachien machando bure ma dodo gedo bure ok mulno. Adhi go ni jachien no madhi. Jachien diko bure marango mawuotho ni. In wadhi. Kara wadhi kodi. Mana tek mana no wadhi wada. Tena ngomara. Chumo to nini? Sara chukwa. Awuoyo. Chumo no to nini? Uda wendo. Stress man gode achaka. Okinyal yena monda nende gi sana. Kori imni
niya, doga dogi dhi nindi, ana nyalo kata nindo kae. Okanyal Wes ni nindo nyalo dhi biro na. wadhi nindo kodi. We rigi stress pak. Wadhi wanindi. Gima wacho na paro ni winjo. Kila mtu akae kivyake. Na huko. Wewe, kuja hapa. Nisikie mtu anaongea hapa tena. Baada hata mimi nalala tu sasa. Lala. Nisikie mtu anaongea. Min obure kaachiel gi jaode. Wach nyathi okelo tulo. Chief obure ni anyalo mako gi lweta. Wuod chief advisor kuom obure omoko ero. Jodong chief obure oromo gi mako lwer koriko gi dhi kwalo lop liend nyako mane ginego.
Salala! Obure oromo gi matek tweta ka nyako mane onego okaw kido mar min ode. Moko tek manade. Jambazi oramo ni nyaka chulgi kata obedo ni tich mane giwinjore ne ok ochopo kare. Kulis jodong Chief Obure omoto e badgi. Dhano nyalo tho, chuny dhano ok tho. Jenny ohomo spirit mar chuore mondo gidhi gipar ngimagi machon. Kulung'o yaye, min Obure, jaod Obure kod Bonsa obwok kowinjo ni Obure omaki. Salala! Jaduong' Anam tiyo kod teko mang'eny kabisa ne wera mar rakruok gi jachien. Opong' Tomwol, iketi kwa kom maber kabisa. Mora wangi uwange dongo. Na ukisituka usiringa charingoni. Giduto wakelo ni kowuok e TV Lolwe sa ariyo kod nus chieng' tich ariyo. You know I want you. It's not a secret I try to hide. You know you want me, so don't keep saying our hands are tied. You claim it's not in the cards, and fate is pulling you miles away and out of reach from me. But you're here in my heart, so who can stop me if I decide that you're my destiny? What if we rewrite the stars? Say you were made to be mine. Nothing could keep us apart. You be the one I was meant to find. It's up to you and it's up to me. No one can say what we get to be. So why don't we rewrite the stars? Maybe the world could be ours tonight. You think it's easy? You think I don't wanna run to you, yeah. But there are mountains, and there are doors that we can walk through. I know you're wondering why, because we're able to be just you and me within these walls. But when we go outside, you're gonna wake up and see that it was hopeless after all. No one can rewrite the stars. How can you say you'll be mine? Everything keeps us apart, and I'm not the one you were meant to find. It's not up to you, it's not up to me. When everyone tells us what we can be, and how can we rewrite the stars? Say that the world can be ours tonight. All I want is to fly with you. All I want is to fall with you. So just give me all of you. It feels It's not impossible. Say that it's possible. How do we rewrite the stars? Say you were made to be mine, and nothing can keep us apart. 'Cause you are the one I was meant to find. It's up to you, it's up to me. No one can say what we get to be. Why don't we rewrite the stars? Changing the world to be ours. You know I want you.
secret I try to hide, but I can't have you. We're bound to break and my hands are tied. Oh, mtoto wa chief. Namna gani bwana? Sema. Una tatizo? Tatizo kubwa. Tatizo gani? Nilikuwa na bibi yangu. Aliuawa. Uawa? Na uawa. Umedhibitisha? Ameuawa na nani? Ni huyu kijana anajiita Chief Obure. Oh, huyu Chief Obure. Do you have any witness? Yes. This is my witness. This can be my second witness. But the very day. No, give it okay. Niko gengo. Ambia kijana ongea lugha yenye tunaweza fikia ama unaelewa hiyo lugha? So I think that tunaweza fanya, let us bring suspect first, then we see what to do. Mama na yeta. Mama na yeta. Wele! Anakujanga hapa analeta kesi, lakini historia yake imekuwa mbaya. Lazima tuende tumtafute kwa sababu hiyo kesi nilisikia, lakini unajua kama haijaletwa hapa police station hatuwezi ingilia. Anatoka tu area hii hapa tu, huyo tushampata. Sasa chukua komba twende, lazima tupate huyo. Kuringalia. Ni wacho. Kata muli. Okia kamano. Kata chini makoro taga mure. Okutake. Obura mama na dam. Chief bwana. Chief ya nani? Chief. Vijana mko na mpango gani? Ya huko ndani.
Pia kalele hapo tena. Jogi biro ya. Jogo sego wamecha kile. Biro golo wako sitiko. Abwati konyo ya. Wacha. Angomo ke liga hii. Jate. To ingi besti kawuon. Ai, uno diamo. Ibi jogi biro ka. Ai, sema hivi. Ambila bila mana matino mekela kanya. Utange. Nyis chief. Nyis kaki konyo aje. Jate Mungu tena. Jogi biro ka. Amba biro ka. Chikiti. Chiko. Okade kodoka. Masa biro. Chiko mama hii. Ndio wacha imole. Adwani wabira bila kwetu time. Ayeya, imabuti imole. Bedwa bela gitu. Wape. Wasimu inanga ukilika ma yingi wacha chia tawani bachi. Jogo mawana ka umote ya wadete. Joka ma. Ni mana pe. Pinja gonda. Pinwada keni agola. Toki wuokta wuokol. Imno ke moto korea. Dongi no ne ke konyo. Kedo na Kuda wuok ose kuda wuok. Amani ba chata ya shani. Ala mwako kwa dabeleka. Chokena ane mabele. Wewe tugo. Katoka ma. Wadosi kwa kwenye lufuka. Wadosi kira. Koti. Niko lowa. Chief Karolo Chwada makata Ndio bawae sen katu mtida chief del mani chwada ya Riambo. Wazai. Jatelo Riambo kama roka. Riambo na. Agomo keli jatelo. Bana jatelo pia Riambo. Wacha mulingi kitumoni kama uko wacha wakine. Wachomewa pati. Nyasu. Asechopo minwa. Asetu. Antina dega. Rango me yongo no ko bure ya tena to me yoka ibakane ya se bira kubanza. Ango me diware. Mama ko bure ma. Maya! Yo te baje ka na ka tira chale jawa. Ha? Wait a minute. Ha? Iba chana ngo. Ase bira kubanza. Ango me tibare. Yo mango makobure. Oliso makobure ma. Maya! Mama we yuak gimora mora di tieko. Bed mos. Iti manango? Gimora mora di tieko. Iti tieko? Adi tieko. Hey, bed mos. Kore wacho ni awaki yuak. Ise o madala chunga uruwadi u. Wawade kaje? Wadi kaji ka polis. Ma ye jo wana polis ni lego wake. Chungwadi polis oluora moko dierom. Polis oluori? Chungi dhi neno gi wang'. Jo wana toke wana te yo lwa. Ade dia donge. Rwako pato wadhi. We yuak, asekoni ni we yuak gimora mora orumo. Mama ni wande to neno kae mchele. Mama dio. Ini pare nang'o miluonga ni bosa? Mane gimo miluonga ni bosa dala ka? Ni wata pe obusoni. Pe mana chelo domo kwa jecha. Watu kana ni sawa tukibuki ni sawa. Ndio watu kibuki cheki open ndo mara ndo kuchuchuzo ngani moja ni hicho ndiko kwa jecha. Ndio iko no wako sababu kwa sababu